Nikech in iwacho maber ni chakre higa mar 2017 nyaka sani nche kochulu bilion 3.4. Chakre higa mar 2017 nyaka sani pok nochulu. Mano dong' en ondamo e yo makare? Kiwacho ni sirkal oketo maino e puonj, to kawuono kende ni iwinjo ka jopuonj wacho nang'o? Ni capitation monego migi, we kata jo mbalariany, joma ni primary school gi secondary school, head principals gi head teachers mag school, sani kwan ma gigoyo e wigi ka en wariemb nyithindo, kendo nitie nyithindo mang'eny moseriembi nikech fee balances. Ineno kibiro e university, capitation mar university ka university sani sirkal noduoko piny pap, gichulo 40%, umanyo 60%. Public universities are not profit making organizations. En public institution monego bed funded, in fact fully funded gi sirkal, ineno, mondo o operate kaka dwarore. To kapo ni mano ok timre, to iwacho ni iketo mainoni e puonj kata weche mag puonjruok, ikete kanye? Piny kucho ji ywak, secondary school ka ji ywak, universities be ji ywake. Ka in vice chancellor mar university, kochako achaka tarik 15 to nindo ok teri, gimoro amora wiyi owilgo, ing'iyo ni to adwa chulo msara nang'o? Ineno kaka wan University of Nairobi wang'eny, jogi te adwa chulo gi osara nang'o? Ka pesa no dhi akanye? Ineno suppliers ni kodi ka, ineno bende nyaka chulgi. Jo Kenya Power dwa nochulgi, water pi be ichulo ka, bills gi duto duto te nyaka umany kaka ugolo pesa mondo koro kidhiye kuonde ma wapuonje, classrooms. Jopiny biro understand, classrooms onge kombe mabeyo, ineno gima ji luongo ni blackboard ni wan waonge kodgi. Ibiro kanyo titiyo gi laptop ni, manyiso ni i subsidize, itiyo gi pesa ni e tij university, iwinjo, kata e tij sirkal ma bende en criminal, nikech ok inyal nyiso sirkal ni nachulo pesa on your behalf. Inyalo tweyi, iwinjo? To mano e gima watimo. Kidhi e offices ma jopuonj mbalariany tiye, iyudo ka ofis achiel matin maromo gi cho ji nitie ji auchiel. Nyaka profesa mangima tiyo kawuok e gache eka odhi e klas, to odok e gari to odhi e ode. Koro maino niendi ere ranyisi mare? Ka gik moko dhi e ground kaeto gik moko opogore, pesa no kare odhi kanye? Nikech wan ok wanene. Ka koro watieko kama koro gini ochope ni udhi.